Sitimango. Moso uduto nyikora Mogajwang. Mana kaka usewinjo no nyinga Roslyn Omolo. Achung' ne weche mag devolution, administration, governance, administration, devolution and communication. Manyiso ni weche mag devolution to gi telo mag gwenge mag piny e county mar Homa Bay. Erokamano. Erokamano nya Roslyn, machiegni ahinya wamor ahinya mar bedo kodi e chenro ni mar Ramany Piny. Kama bende wamenyo piny kawuono wamanyo county ma Homa Bay. Ranyisi nitiere ni otimo ikruok makare ne romo mar devolution kata loch mar kor gwenge. Romo ma bende kelo counties 47 e county ma Homa Bay. Kuom thuolo mokwongo, man wach machal nade? En wach malich ahinya. Kendo waduoko erokamano ne Council of Governors manochung' kodwa nikech ne en PM, ok en gima nomiwa miya kamano. En PM, en gima ne Council of Governors nobet mooro ji e counties mopogore opogore mong'iyo. To Homa Bay ne waloyo jok mokogo ma koro e thuolo mokwongo kabisa devolution conference ibiro bedo Homa Bay. To kata kapok devolution conference otimore tarik 8 dwe mabiro be wan gi International Women's Day ma national celebration ma piny Kenya mangima bende biro Homa Bay. Kaka ing'eyo wasechopo sani koro higni 30 chakre ne wadhi Beijing akia kata ndalo no be nosenyuoli ne pod mama nigi baba ni pod gombaka ni sani koro en higni 30 nyaka ne wadhi Beijing. Koro en gima duong'nwa kabisa ni higa ni Homa Bay wadwa bedo gi gik madongo. To devolution conference en gima duong' nikech ma en devolution conference ma en mokwongo ma devolution conference obiro Homa Bay. Awinjo kiwacho ni ne nitiere okenge manokadho mondo meno yude thuolo ne. Ang'o gene ma ging'iyo kapok giwacho ni wang'e to devolution conference karo mar loch kor gwenge wachomo go mana county ma Homa Bay. Mokwongo gima duong' kabisa ma Council of Governors ng'iyo to be nitie pap kata thuolo nikech devolution ok nyalo romo KICC. Koro